chieng' nyaka Ramogi mapok nobetie. To yama nitie kawuono to sebede piny ni kuom ndalo buora ka gisebedo ka gisomo mago matimore e gwenge mopogore opogore. Isome mondo mi wang'e ni odiechieng' makiny wabiro bedo jok machalo nade. Odiechieng' manyoro gi kawuono puonjowa kaka wanyalo dak kiny. Mane momiyo wan ka kawuono nyaka Ramogi mondo wang'e ni to wuoth ma wasetimo kaka oganda higni buora nyaka ne wadar ka wawuok e piny mar Sudan ma wachope Kenya kama wabede bende higni buora. Kwere machon mane ni ka nyaka Ramogi ne gin gi lek mar mondo mi oganda ni chieng' moro achiel obede jogo manyalo rieny. Waserieny e kidienje mopogore opogore. To siso marwa ni pod warieny moloyo kaka waserieny kaka oganda. Mane momiyo odhiambo ma kawuono e chenro mar ratil nyaka Ramogi wadwa ni waketi ane mondo wang'e ni to ratil kawuono dhi yiengni machalo nade. An ka kod yawuot luo ariyo ma koponi yiena mondo mi abi agwelgi bang' nyiri machuo kende nyaka Ramogi. To in bende akwayi ni bed ane ka iwinjane ni to twak mag rwa ma kawuono mar ratil chalo nade. An iluonga ni George Bati nyaka Ramogi arani abed kodi kod yawuot luo, yawuot onagi ma bende osebedo ka somo kendo somo rieko. Gin jogo ma oseneno piny ni kuom kinde ka kinde. Ging'eyo moko ma samoro dipo ni wanyalo loko. Nitiere moko ma bende giparo ni owinjo bed ni wadhi godo nyime kaka en no. Mane momiyo wan ka wuoth mar oganda luo. Jaluo wuotho ka orie kanye. Mane penjo maduong' nyaka Ramogi. Mokwongo yiena mondo mi arwak wenda. Arwak japuonj Odoyo Wede. Erokamano osiepna. Saye ma jang'wono rit na indalo duto goganda luo miwuoyogo sakasa. Erokamano nya japuonj. Kendo yiena nyaka Ramogi mondo achak arwak wuod luo. Arwak Oyola Kiasa. Erokamano. Amor kuom biro kae after ka chunywa nosetur but achak aduogo kendo. Nyasaye mondo ritwa duto. Erokamano ahinya. Nyaka Ramogi ma nyiso ni twak mar ratil koro chakore ayanga. In bende ka in kanyo nyalo orona ote mari e namba 39600. Ma wago mbaka mar piny. Wang'iyo ni to oganda kaka ogandawa owinjo bed ni wadhi kanye. Wan oganda ma jonyadhi. Wan oganda ma kata ka iwuoyo iwinjo ni ka ji chako dhumo kisungu to ing'iyo ni mano dipo ni en jaluo kopo nowacho kisungu maleo. Nitiere nyadhi ma wan go. Kata kamano bang' yiero magana 2022 ni tarik 9 dwe mar 8 ochako ringo nyaka tarik 5 dwe mar 9 nyaka tarik 13 dwe mar 9 ma ne jatend piny masani William Ruto chame muma. Nitiere gik ma wasepuonjore. Wacho ni ng'at ma thuolo kayo koneno kata mana tol to rembe jajni kendo nyalo chikore. Koneno gimoro ma chalo gi thuol to ochikore malo. Nyiso ni nitiere gik ma waseneno ma wan bende ok dwa gomb ni mondo wachak wanen kendo. Wadani mondo mi wang'e ni to wuodhwa osebedo nade to wadhi kanye bang' ma. Machiegni ure twak mar ratil odhiambo ma kawuono kendo nyaka Ramogi bedo piny mar ng'eyo ni to ratil wachimo nade. Wang'iyane oganda wa japuonj Odoyo Wede oganda jaluo ni kama chalo nade. Wasewuotho wuoth mar jaluo osebedo mar abora kendo inyalo goye sigana piny lil chakru arua to podi goye mana sigana. Ing'eyo ni nitie wuodh ariyo ma oganda wuotho. Nitie wuodh dongruok to gi wuodh siasa. Ok ang'e ni wawuoye mane to gima ng'eyo ni moro ka moro ringe bath wadgi. Japuonj mana kaka iwache no. Siasa otudore gi dongruok. Erokamano. Dongruok bende en nyamin siasa. Giduto kopo ni otimge makare to achiel nyalo kelo machielo bende goyo jek machielo. Oyami history matin kaka joluo osewuothe yor siasa to kendo mano emosethedho kendo payo dongruok mar jaluo. Kane wadonje sirikal higa 63 ka Kenya yudo loch. Ne wadonje sirikal gi Mzee Jomo Kenyatta. Kendo ang'e ni joluo mang'eny ong'eyo ni sirikal mane mar ukoloni ni nokwayo Jaramogi Oginga Odinga mondo obed ker mar Kenya. To kaka ng'ama jaratiro nokonegi ni wan kaka ineno wa joma ne kedo jatendwa en Jomo Kenyatta kendo ne japuonjwa. Koro wadwa ni en mowuogi mondo obi obednwa ker. Mano notimore maber ma kaka oganda luo nwadonje e sirikal higa 63. Bati marach higa 64 ne wakethore gi sirikal mane nitie no. Makoro kata nobedo ni nitie duro wa moko manodong' e sirikal to ne ok nyal konyowa mang'eny. Ne wadhi ma Kenyatta notho higa chopo higa mar koro wadonjie gi December. Tiende ni sirikal ochakore higa manyien 2003. Yes. Ka chopo higa 2005 wasekethore mobawa oko e sirikal nikech ne wapingo sirikal ma wan e iye. Wabede oko
nyaka koro waduogo wadonje sirikand barwa bar. Kata no bedo ni wan e sirikand barwa bar ni bene ruogruok nitiere mane wan opposition within jopingo manie iye. Omiyo kane koro chopo 2013 Kibaki na koro waneno ka ungore kod Uhuru Kenyatta. Mane momiyo igano bende ne locho chako bawa. Wabedo oko kanyo 2013 no nyako chopo 17. Ma bende court no wacho ni no mawa yiero. Kato bedo kamano 2018 Uhuru noneno no waruma mowacho ni wewa mos record jatendu mondu bed osiep sirikanda. Ok ubed GA sirikanda. Ang'eni ng'eyo ni onge jaluo mano yier bang' mosruok e kom machakore PS kadhi CS. Koro ne wan osiep sirikal. Tede datemo wacho ni aiga 63 ma Kenya no yude loch. Nyaka kawuono mwabet go kani igni 60. Jaluo poko bede sirikal mar igni 5 mar parliamentary term. Tang'o momiyo wachno tudore gi dongo. Gima duong' moloyo ni ohala inyalo tim malong'o mana gi sirikal. Tije inyalo yud mabeyo mana i sirikal. Yemo mi ineno ka president modonjo nyaka jomo wene tich ene modwa chako yudo nigi tich kendo. Adwa nyisi story moro ne nitiere e piny Amerika kucho. Kambi mane loso ndeke mane luongo ni McDonald mane loso DC-10 to gi kambi mane loso ndeke mane luongo ni Boeing. Kambi McDonald ja noyombo Boeing e ohala mabor. To chieng' mane Boeing noyudo contract mar sirikal no kalo kambi cha moduogo muonyo kambi cha magibeda achiel. Nitie kambi machon mane loso kompyuta. To negi loso kompyuta to nitie machielo mane luongo ni IBM. Mokwongo cha nyinge dwa ruenya mathin. To ka IBM noyudo contract mar sirikal no bedo maduong' muonyo kambi moro cha. Kata Kenya ka jomomeo mogik ma jo Kenya marotenge gin jomosetiyo sirikal kata osetiyo gi sirikal kata osekwalo sirikal. Alright. To maok jo Kenya thothgi sana wainde man gi mwandu nigi mwandu nikech manufacturing thedho gik moko loso gik moko. Okay. Koro kaka oganda luo adwa nyisogi wamany thuolo mar goala gi sirikal. Okay. Oyola jopuonjo chiwo sigana kaka wasebedo sigana marwa gi wuodhwa. Nyaka kama wachope ni ang'oma samoro ineno ka pok watimo maber ahinya kaka in ng'at ma bende tekruok pod in go. To nitire lek moko ma in bende sesomo gik miseneno gik miparo ni winjo bed ni bedo kako ganda. Ang'o ma kanye ma samoro wase gore noma ka watiyo gi dhojo masani. Erokamano. Ayie gi mwalimu kuom kelo paro kendo kelo historia maber kaka nen. Nitie mana kamoro no kalo matin wiye no wil ni nitiere maja moro no timore gi Kanu kapok wadonjo kore sirikal Kibaki mano 97. Yes. Mano kende mana ne wiye wil go lakini owacha diera. Wase wuoth mabor wan kako ganda luo. Kendo nitiere gik mang'eny mosetimore. In fact change kata mana lokruok mora Kenya kae osebiro karembe jaluo maluoke. Ker moro ma president ker ma America niluongo ni JF Kennedy no wacho ni the tree of democracy is watered each and every time giremb jomo chiwore mondo mi oluok freedom mar democracy no. To yudo ka Kenya ka wan mosebedo kaka rerembwa ni en mosebedo koluoko chilo tema Kenya nigo ma jite nitiere go ma piny ni nitiere go. To sechopo e generation ma sani nitiere generation moro manyien ma ok ne sense mar continue fighting kata gore gi sirikal anymore. Makata nyocha kani neno ka result nyocha olandi kata duoko no landi piny no kwe dhano no weyo wechno nikech chuny jowa nodhi otho mowuok mag siasa kata mana jaluok dwa nogo siasa kama intie sani. In fact first time abedo kiruotho gi joluo kata town ka kuonde ma ji madhe chai ma ji wuoye ga mino ka ji wuoyo dhano ok dwa wacho weche siasa. Sani ji ok dwa wacho weche siasa. To mana kaka mwalimu wacho joma loso pesa kata joma loso mwandu nyaka tim contract gi sirikal. Kisomo historia mar America or the men who built America motingo kanyo Rockefeller,
oting'o JP Morgan, to gi families gote. Joma nie steel industry, joma nitie railways. Mwalimu ng'eyo, onyalo explain kanyo maber. Jogo noloso pesa nikech ne gitimo ohala gi sirikal. Ema nomiyo gi teko mar pesa cha ndalo moro nitiere America no dhi bankrupt. Inyalo imagine America kaka romcha no dhi bankrupt. Ni onge gi pesa. Onge pesa. Ng'at moro achiel man iluongo ni JP Morgan ema no holo piny no mar America pesa. To nikech notimo kode contract ne nitiere ohala mar steel. Kanyo steel ne nigi pesa nikech gimoro amora ne en chuma. Emomiyo ayie gi mwalimu kuwacho kamano ni nyaka sani koro jowa chak loko pachgi kaka wadago ohala gi sirikal. Mano is the best way ma wanyalo konyorego. All right. Ado penjo moro kaka oganda, wan oganda. Iwacho ni thuolo ni te oganda jaluo osebedo kawuotho kaka jaluo kendo siasa ogo kaka jaluo. Nyiso ni en gi identity mar unity. En gi ranyisi mar riwruok mar oganda. Mae mosekelo achiel kuom nyadhi momiyo ogendini mamoko nyalo wuoyo. Nitiere joluo moko mabende oseyudo tele osirikendegi kata bed ni gitindo to giseyudo lemo moko. Ka unyalo wacho ang'o kaka yawuot luo? Nikech wawacho ni jaluo pok oyudo gimoro nikech pok odonjo motimo ohala gi sirikal. Jowa moseyudo gige sirikal bende giseng'iyo jaluo gi wang' mar jaluo. Koso ging'iyo kaka ng'at moro ma japiem mabiro piem kodgi. Adwa ni mondo wang'e gini kama. Thoth ne wuok wa e sirikal ok en ero mar ng'ato gi ng'ato e chunygi. En ero mar riwruok wane. Higa 2005 kane Kibaki dissolve oseriembo cabinet te, ministers te, nokoni nochako yiero Tuju, Gojode, Gieriko Pon Nyamunga, apani di assistant minister machielo. Party nodagi ni jaluo mora mora mane party ok bede sirikand Kibaki nikech oriembo wa tich, nikech oriembo jatendwa tich. Anyalo paro ni Opon Nyamunga noweyo, Tuju nodong', Ojode be nowacho nodong' e sirikal ni sirikal ema chamo. To chieng'o no ni iko engineer Peter Wede Momera kendo tend luo tene ni kanyo. Ne gitemo wuoyo no Jode mondo wegino. Kendo anyalo paro ni kane ji wuo kanyo jatend piny luo Raila Odinga nokochiemo kata. Kech wacho Jode no chando chunye mano oringo go Jode nyaka thurgi. Kuom mano adwaro ni mondo walok pachwa e wach mar tiyo gi sirikal. Kawuono William Ruto is the president of the Republic of Kenya. Okinyal gole sirikal kata in gitinga. Inyalo paro ni ne Raila Odinga temo riembe ndaro sirikal barabara. No tamore mu apili Kibaki ma Kibaki wacho ni ene monyalo riembe. Samane wadhiene no tem dhire mondo wuogi. Monyise no resign nyaka gi president manegin modagi. Mano example mar ng'among'e sirikal gi gima sirikal en. Nitie gik moko miyude sirikal ka nono ma ji okia. Ji poko goga nengo gi. Komi kom maduong' e sirikal, iwuotho nono e lo sirikal. Wuotha ni imi mtoka, imi mafuta, gimora mora. Security nyaka drepi chulo, gik mang'eny michulo. Ing'e ni ting' ma sirikal oting'o ni kanyo. Miyo inyalo bedo gi pesa mikan mitim go ohala. Mikony go jogweng'u, mikony go wede. Tok moni biro chung' gi sirikal no kandalo biro michung' mondo ilar piny. Ibeda ineno ng'at moro nitie miluongo ni Mwai Kibaki. Yes. No bedo president Kenya ka nyaka higa 2013. To Kibaki no bedo sirikand Moi, ng'eto ng'eni ok gidwar gi Moi. To kachopa makoro dong' dweche to dhi chung'. To wuok oko to chung' gi Moi onogo nono. Gima mono ng'ato bedo sirikal onge. Kech sirikal eman go suchwate. Kawuono awinjo ka joluo moko wache liel kamoro. Ni wan joluo wang'iyo gi dhier. Gimwa dhi dwaro sirikal onge, wan gi sirikandwa. Yes. Kendo specifically wan gi sirikandwa Umabeka. Adwa paro negi kwano mantie mana asomo. Iwacho ni pesa minyalo mi counties en gimoro 15% mar pes Kenya te. Counties gi gin 47. One counties wa mag joluoge gin be mimiyo gi pesa mok ng'eny ahinya kech gin below average. All right. Koro pesa ma ginya yudo mang'eny mogik en gimoro matin ne 0.5%.
to pesa modong malo kacha sirkal mamalo en 85%. To pinje moko modwa no cham pesa nigi. Gimbe gin gi county bende to mabe gi cham. To wan odwa kuno wawene gima. To wane madhiero go tachi thurwa. Oidi yena monda penjo ni. Owuoyo kendo owuoyo kuom riwruok mar oganda kaka oganda nyalo tiyo. Kamano. To oganda ma onge gi riwruok pod ok en oganda manigi thoche. Unyalo yieru koda uduto te. In kaka japuonj owedi sebedo ka indiko joma thoth samoro paro ni pogo oganda luo. Awinji. Joma thoth paro ni pogo oganda luo. In iwuon gi chunyi. Iparo ni ang'o mitimo. Erokamano. Adwa ni mondo anyis oganda luo. Kata ng'ata manyalo winjo dhok mawacho. Gima riwo dhano Kisungu luongo ni a common cause. Ndalo moro na wacho kane pinyo mabei ne en campaign mar Okundi gi Moses Kajwa. Na wacho ni joluo kata gore lweny miywaga sere migo mamach liele nam lolwe jolokane gore gi joloka cha. To chieng' ma giyudo wuodgi achiel midwa gone kuch president gibiro go te ka onge ng'ama onyiso gi ni luo riwre uru. To ka itimo timbe mapogo ji, tim mapogo ji chalo nade? Ochalo jaduong' mane dalane. To yawuot dhako moro ohero maloya wuot moko. Onge ng'ama biro nyiso jodalano nopogre. Onge miyo madhi kone nyithinda were uru gi joka ng'ane, gidhi tima kendgi. Common cause riwo ji. To a dividing cause pogo ji. Kawuono kata koni oyo joma bei gi jo Migori gi jo Kanya gi jo Kisumu setimnu marach, were uru gi jogi. Kanitie gima riwogi ni wadwa kedo go ganda moko biro riwogi moko nyisgi chalo nade. Chalo in kichwanyori gi min nyithinde ot malweti madhi piyo ni pame makoro dhi oninde kom ka wasigu biro turo dot ene mobiro gemo ni beti komako kodi e ng'eyi ni unatieno rireta ko soviet go kako ganda wariwore ka wakedo gi joma oko to kanitie chandruok e oganda waka ni nitie ruogruok to wapogore be koko nyiswa. Oyola nyaka gi sani bi paro ni nitie chandruok oganda luo. Chandruok ng'eny manyalo miyo oganda opogore kata ne yo moro machielo. One social integrated kata one integrated e yorewa mag dak. One gi social integration e Luoland. Jaluo onge mawacho ni masji jakure ma jakanye ni giwinjire joluo gin joluo te. Yes. The next step mowinjo bedine wang'iyo en economic integration. Jaluo koro chak paro kaka go ohala gi jaluo wadgi. Adwa nyiso jomoko mawacho ni gin gi sirikal mar county no. Ni pesa mar county no tin mok nyal konye. Seche ma ng'ato nyisi ni George, ng'ato nyisi ni ati ung'ie dhier, gin gi ng'ie dhier. To nyithindwa tigone gi arambe pile pile, jowasani uso lope Nyanza makidhi e lupiny Luoland. Lope dhano uso tieko. Ti uso pesa gidhi kanye? Pesa gitere school fees. Kaso nyathine warito kosetieko school, to wawe ni koro wan wang'iyo gi dhierwa. Anyisi George, abro itiyo gi mara kaka an example. An adonjo University of Nairobi tarik 12 dwe mar 10 higa 2010. Ema nadonjo University of Nairobi kai first year. Joma nwatimo go kata jogot kata joma Mount Kenya mane classmates ga. Ng'eny gi hold serious government positions. Zak Kinuthia man CS man wuok cha. Mano ne classmate mara. Nyako moro ntieni Wamboi Nyuto sani en commissioner gi commissioner gen go kundi e commission. Actually en vice chair. An manyamin gi approacha kapod ani university nyamin moro dwa dhi school ka benitie course moro nyatani ni makaun gi pesa to tere lo. Nyathino biro mokalowa. To gi dhano mang'eny king'iyo kata Rift Valley osiepe go mang'eny mamoko nwago go nyaka siasa e ndara. MP Manandi Hills ilongo ni Kit Bernard Kituru osiepna nwago kode siasa ndara sani mjumbe. MP Mogotio Bernard ilongo ni Kibruben Kiborek osiepna manogo go siasa nyaka ndara Nairobi ka sani mjumbe. Adoni mondo jowa ong'e gimoro achiel. Iyuak ne oganda wako so iyuak ne chal mar piny Kenya kako sebe. Chal siasa mwagoga emose cost professionals wa tijegi to gi opportunities double. Okwanyal gro nikech nitiere caveat moro ma siasa mawagoga since independence odhimo keto nwa caveat no kata mani corridors mag sirikal okinyal kalo a certain level. Ing'ini ni jaluo in ng'ama violent in ng'ama chaotic in kena ng'owa nitiere siasa moro moseinyowa for a very long time.
Emomiyo an gima dwaro ni mondo jowa sani olok pachgi mondo chak ng'iyo. Jowa chak ng'iyo kaka sani wago ohala. Sani nitiere puothe mang'eny moninde kwengewa mondiegi maringe. Kidhi kata mana Lagos Usonga all the way kichaka Lagos Usonga midhi Bondo, midhi Uyoma, midhi Rarieda, miduog Kisumu kama ichak Seme, midhi nyaka Ndhewa, midhi nyaka Migori. Puothe wa acres upon acres onindo makata ng'ama puro onge. Sani nitiere crop moro miluongo ni macadamia. Macadamia nigi pesa. Eka chiel kiketo tielo 70 mi pesa mang'eny within 3 years or 3.5 or 4 years in almost 2 million mian out of it. Apilo moro ndalo moro da Dalmas man kane ne MP Rongo nonyiso jo Migori ni koponi timo pur mar niang to in gi eka less than 5 acres to igo handlal niang en ohand plantation okinyal kao eka chiel eka riyo ni puro niang ibro bede dhier mangima ni ok bi lokore nyaka chieng. Nyithindi be kotieko to bro mana chalo kodi. Koro gimutim no nyiso gina adwa manyonu soko nini chiro mara pilo kata India. Jo India tiyoga pilo mang'eny kabisa. Mondo uchak puro ka in gi less than 5 to pura pilo. A pilo kila chiel e market sani en selling 240 gabich Kiketo eka chiel nyalo mi around 6 tons. King'iyo pesa mangato nyalo yudo within 4-5 actually a maximum of 5 months. Jaluo kopono pura pilo to wabunge ma wan go to the India go koko Kilimani kai gagi madho Kongo. Gidhi India gimanyinwa chiro mara pilo. Every 3 months igolo 400,000 idog geodi ipunjo go nyithindi ngima ni lokore. Iwacho nitiere gimoro machalo nget moro moketo diedo malo ka. Yes. En onget mane ng'agi ni mani ongede ni en onget mane menyalo wacho kata ka okiluongo nying ng'ato gin joma chalo nade moketo nget ma samoro umo ler mowinjo bed ni wuok gi malo ni. Individuals takia lakini anang'eyo ni political infrastructure marwa kaka ne wachake ok nwachake maber. Wasebedo ka wane confrontational side ma wago mana confrontational politics kata siasa ma en gorruok sate. Jaluo keto ga goge sate irego. En agoge ni pile oyaw ngum. Ka en kama ten kama. To jomoko gito gi conform. George Batanyi abro nyisi. Yes. Wasomo political science. To iyudo ga ka joma conform ga ilongo ni conforming gidhi ga mbele kabisa. Moi no conform gi ngane gi Kenyatta. Mo umo wiye piny mo ling thi. Makata ngama gima ne wachonge. Njojo gino timo ne gimora mora to linga lega to gimotimo. At the end of the day no bedo president. Jogi kata mana jowa ma Mount Kenya kage ongega soyi wigi piny. Nyocha gi kwa timo campaign mar Jakom. Gin mane gi kaw everything. In fact king yo campaign marato na ukwan serious. Ok ne wan serious kabisa. King'iyo kata secretariat jino krom kaloso gik moko. Mwalimu ka osichung obro nyisi campaign ma jiran maber en ni kuwuok gokinyi to yudo brief ikungi kulongo team mar tubedo gi brief wacho ni kawuono wadadhi kama wadadhi Kosele ng'ane madhi wuoyo iwuoyo dake kama ng'ane iwuoyo makeda kama to kuduogo godhiambo to timo postmortem kabisa iwinjo iwacho ni ne watimo kama ng'ane ni wuoyo ahinya nitie gima ne wacho koro in bed kama wal wili gi ng'ane. We never had such a thing in our campaign. Right. Okay. Japuonj, wawuoyo ka kendo wuoyo weche mag tiyo gi piny owacho. Manyo yuto ma ng'ato nyalo wanya dongore go kaka oganda. To kopo ni nitiere joma moko ma pod soko gi iye, temo chach nikech iwacho ni jok moko pangore ka dhi kamoro. Kaka iwinjo ka Oyola Kiasa wacho ni nitiere gik moko ma samoro ok wakawo gi tekruok mowinjo bed ni kawe godo. Ka opo ni pod wasokore piny inyono tie wadu gi piny kata chuoi gi pino moro gi piny ka ok ni mudho ma bende dhi terwa ka modwa dhi kada bed ni wadwa mana timo hala gi piny owacho Japuonj ok dhi tero wato kana dwa kawe kanto kapo kawe kanyo nitiere gimoro wuoyne wacho maber na kabisa wach mar wan gi lope mang'eny ma onego bed ni wayude e nweng'o to kwayude gimomiyo kwayude e nweng'o en ni ok wa develop market ne gimo yud kanyo ma gima nasomo thuolo matin mana donjo ga sirikal kaka jakoma Lake Basin e wach mchele kata mana puothego kiwacho ni makadiame donge maber to gino wan gi public participation kata mana counties ga to wadhi wacho ni wa create market waket chiro ma jomo puro makadamia gi idhi wilo makadamia gi pesa jaluo buro puro moko nyise ni pur kech pesa to en gima ji dwaro jite inyiso jakochia na ng'amo miyo puki puro mananas ni puki puro mananas kabondo puki puro rabuon otero kanye odhi riedo ge chiro kata ka ng'o dhiambo uso nus gunia idwaro kama kipuro eka par
ting'e ni ting'e gi lori titere kacha tiwile gi pesa kendo pesa mabiro piyo mane manyaka wakriet ne jothurwa kata mana youth mineno gi kikriet ne gi chiro mar gimoro amora to ni losuru gini mondo kel ka wilnu gi pesa gibiro timo. Koro kwadok e wach sirikal no, ing'e ni nitie gimoro e piny ni miluongo ni nyiego. Yes. Nyiego ni okelo juok, to juok kelo ga nek, juok kelo tho. Wae ure ganda luo kaka nyiego. Nyiego wae kabisa. Kata mana sami neno wantiego ni. Nitie jomoko mok dwar jomoko. En oseyudo nyaka mare moting'o. To mar ng'ani be pod ogweyo ni kik ng'ani yudi. Mano kit luo ka kabisa. Kata mana telo mwasebedo ge luo ka kiyago iga 63. Ibiro yudo ni ka ng'ato telo ma piny winje te. To kodwa ni ng'ama chielo moromo telo bo tingre malo. Ithiro gi atira. Kawuono iwinjo kokwano ni mbese ni. Mokwanogo. Onge man korwa Azimio koni kata di. Kata chiel. Gin kocha. Young people orwak ga kabisa ei Kenya Kwanza kocha. Korwa koni inyalo yudo only one young man senator ma Migori. Jomodong jomuti. Jomathindo gi ok dwar. To ng'eto wang'e maler ng'ani kik mi wuod kata wuod ndewane kimiyo tiko. To kinyo beda mojumbe. To ene machiemoro ting'o misiko ganda luo e higni 20, 30, 40 mabiro. Kaka koro William Ruto ni Moino omiye thuolo mar telo. Ko ja higni 25 kowuok university. Ko chopo higni 35 osebedo assistant minister. Tu bira pole anajipanga pole tu. Tingini joma nomi thuolo ko ging'eny ne gin ji karibu 15. Kuno noting'o nyaka Isaac Salat, Nick Salat gini, Isaac jogi ne ng'eny, Franklin Bet gini. To chopo makoro Ruto William ni mabe was even the younger of them. E makoro ting'o bendecho ganda. Onego kik wathir ji chon. E kund kwara ne nitiere garwedhi ibedo ruadh pacho. To kano ne ruadh pacho maka ruath moro monia to chwoyo nego. Ka ruath moro eni indi ng'awe tiende mng'iyo malo to wiye ng'iyo piny to chamo churi. Nikech oketho telo mabiro. Kech kwara no ng'eyo ni manyo ruedhi malembe gi dongo. Chiemoro bedo ruadh pacho mondo chiaye minyuolo bed madongo kiuso to pesa ber. Alright. Koro ruath maketho ruedhi moko en ok dwarega. Okay. Japuonj Oyole idwa medo gimoro ka. Nitie mana kama nadwa medo kanyo. Yes. George gimoro ntiere nobwoga e result manyocha waneno kowuok, especially e jotendo moyiero Nyanza. Ing'eni kigolo Eddie Okech, to onge jatelo moro amora ma is below 40 in the whole of Nyanza, Luo Nyanza. Look at that. Apart from MCS. Kigolo MCS tigolo Eddie Okech, mabe I'm not clear, but I think poko chopo 40. Onge ng'ama is below 40. Koro kopo ni ng'ato biro to timo postmortem e result mowuok Nyanza to ng'iyo age bracket mag jotelo ma Nyanza to biro gi oyudo gi the such evidence ikaw nang'o apenji nitie richo yiero jok ma osebedo gi experience mong'eyo kaka gik moko osebedo karingo bende joma tindo wan kaka Inoyola Kiasa bende sewuok mi wacho ni adamanyo gini gi yore mamoko mi kata kopo ni yudo ka samoro ka ok yude rot isetimo kamoro machielo mi yudo ka inyalo dongori. Every odd iwacho ka joma timo betting wacho ni order against any young person side wa mama kochacha mana kaka mwalimu wacho. It is a waste of time. Apenji ya university ng'amoma kolweti yonge mo nikech mondo mi ichunge kom mar siasa dwaro finances. Ok gin gik moko ma ji wuoye ti yieri pesa moro matin nyaka ibed go migolo go posta miketo go gari keto go mafuta ichulo go security move around. Mago gik moko nyalo yudo kiwuok university tich be pok iyudo. Koro ng'at moro koponi ng'at moro komenta maber mochori e level moro kaka koro wang'i sani the year ministers nyoro governor ma Kisumu no yiero ministers akedi beni neno cabinet no warito Masiaya warito Mama Bay warito Migori ibro neno ka onge ng'ata ma young person mimi opportunity jowa professionals wa mawuok e Luo Nyanza no say ne gise withdraw e weche mag governance ma Nyanza. Mana momo we are not getting things right in Nyanza. Sani jo mama administrate kata mana sirikal Mama Bay manowuok 2017 2022. Jomoko maguns moko magwenge kama ne manage mane konyo jotelo manage. Oluongo we meetings seche mubedo kumetho. Nitango ber governor weche ber iwachi maber. Mana awacho maber kabisa. Ndalo moro ntiere jomoko notero governor Mama Bay Cyprian Awiti. They are pi moro akeni ne pi moro ni they are yo suba kocha cha.
En wach maliza ahinya George. Gima timore gwenge wa koni endi kineno tiwinjo igombo ni mondo ywagi. Tan gima lit nene ya. Seche moganda moko miyo yudhe gi kata rawerni gi thuolo mondo mi giyud platform ma gigerore go. To wan meke wa wasiko wanyono piny. Ma in igoni arambe mondo idhi e university kitiko tindiki blogger. To ngachacha to classmate ni to semi assistant minister omi CC omi chief officer. To community marwa mar joluo ni bro requires ni in 20 years time a compete gi nyathi chaka koro wadwaro telo mar piny. It is very painful. Kiteketa gi kanyo kama koro chako mako gono kiteketa gi kanyo japuonj gin bende kiki indekni wewe gi kanyo wadaka wiyo moro ka duogo kama oyola kitego na marani mondo wakawe godo. Wabiro penjore ni to kwadhi mbele ka wabiro go e nango. Kwano mane manyaka go nyaka koro wangi joma tino mondo waket gi against joma osedongo kosa ere yo munju bediti megoro mar oganda mondo mi oganda dongre. Kiki ndekni japuonj wewe gi kanyo. Yakora mugi adwani mondo wakaw wiyo ni ka waduoga no ka koro se ratido diedo ka odangni chunye ng'ien to yiengre kama chalo nade nikech wang'iyo piny kendo oganda kaka winjo bed ni obedo gik manyalo miyo wago kan kaka jo ka ng'ato wakaw yweyo ka duwangi mathoth. Machiegni jahera mar chendo mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Anadwaro mana ngima na kedo. To ngima na en tapki. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Japo tuna tofauti, kila moja wetu ana sauti. Stop the bus. Tuinuane, ushirikiano wetu. tuinuane, Na ukaribu wetu. tuinuane, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Koko mwagoyo miyo mabo biro majority obiro ji obiro mwakonyo ng'at mane guogi die wall kan. Koro ka waseriembo ka ng'at ni koro wapenje to nyiso ni en guogi ga nege to chako siemonwa mbele kacha ni mbele kacha nitie body moro moninde bathio. Lit podo kwako gweng makaunda e county ma Kisumu bang' guogi monjo kendo nego jago moro ma jahigni 41. Kwan ji ma osewito ngimagi bang' bas tuomore gi matatu ya paya ma Isiolo kocha Momeru ochopo ji 12. I did instruct the Minister for Trade in Kenya to work with the Minister of Trade in Uganda so that together we can formulate and sign into the guided
trade agreement. Jatenda piny Kenya William Ruto jodwaro mar golo hinga mar rocho tudruok makare mar ohala e kind pinje Afrika ma Ugwe. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ramogi machiegni kendo e tielo machielo mar ratil bang' yudo weche manyien e machuok ma bende mage ma iko ni koromo saa 3 odhiambo ma kawuono kata tino ma kawuono mondo mi ibed gi ng'eyo kuom gik matimore. Ramogi ne geng'o mana dho yawuot luo ariyogi kane gidwa wacho weche moko sama ne wadhi e yweyono. Oyola Kiasa ne penjo ni kakoro jok ma samoro ne mbesene ok mbesene yor nyuol mbesene magi pon godo magi somo godo osechak mak badgi kata osechak siem negi osemigi torch magi nyalo menyo godo mudho. To kako ganda wan to wan kanye. Utemo wacho ni samoro nitiere kaka wathirore kendwa wawegi, wanyonore tiendwa kendwa wawegi, wane mwalokore mudho ne ogandawa. Mana dier, iwinjo. Kede idolo kapod yom. Kata cham kadongo tiwano bio doko ni dole kapod otin. Kineno kako ganda koro mag lango ma kiro aeni. Gise kao ya wuotgi matindo gisemiyo thuolo kod jip. Ipenjo wuoyi ni gimomiyo poko ochung' en bende. Ng'ama miye jip ni chung' idhi yudo, chung' inyalo yudo. Jip no besa moro en mana mineno gi wang'i ni ka ohere joma tindo. To gima be okonyowa momiyo gini ne nyalo timore mayot. Wan gi political party mwageno mwaluoro. Gima mone wacho ni wabiro timo nonro mwang'i yawuoyi matindo man kod mbi mar telo mondo wamigi thuolo mondo gitel mondo higni mabiro chieng' moro giked gogendini mamoko. Kawuono koro waneno gi wang'wa kaka iwinjo kokwanoni e piny lang'o nus wajumbe gin youthful na min ni kata kokalo youth matino chopo 39 to gin youthful. Koro wawuonde ni koro piny ochako kalo higni 20. Koro Kiasa gini koro dwadhi laro kodgi telo mag Kenya. Gine giso ketgi sirikal chon, gise loso mwandu, gise bedo gi lony, gise bedo gi tiegruok. Gise soji sirikal ma gise soji sirikal mabiro solo negi pesa bende magi kedogo. Ipane wabiro yombo gi higni go. Wan waonge sirikal, to ni mondo mi wachak ng'eyo kaka wanyalo luore go kedo e yo machalo kod mano, kedo mar lweny, kedo mar rieko, kedo mar manyo yo, kedo mar manyo rot. Watimo nang'o gi sani kako gana nikech koro wang'ade uru rieko moloyo gimoro manyalo nenore ka gima oganda pogore ka wariwore kako oganda. Yiena wach ni wach moro manotimore juma achiel mokalo. Ne ker mar Kenya makata wayie kata wadagi to ene ker nyaka higni 5 biro e county wa mar Homa Bay. To jotelo te ma chik wacho ni ne wayiero onge mobiro kata achiel. Ipani joma tindo nyalo donjo sirikal ka jatende moseneno kodagi ni kikisud but sirikal. Jatende no to ringo gi GK ma sirikal. Jatendwa mane wayiero no to rito ni sirikal ol pesa mondo tigo. Ochamo msach sirikal. To joma tindo gi to gi discourage ni kik donjo e sirikal. Kik dhi kata kama jatelo bire. Ipani mago joma thiro ganda koso joma kelo dongruok. Dwaro ni mondo wati gi sirikal, walar tije mana e sirikal gogendini mano yiero wuodgi.
to ka chopo sama ji dhi e kedo mar campaign mar laro kata president, gima pod mono wuodwa wuok dhi laro ta en ang'o? Gimoro ne nitiere ma jatelo moro nowacho mokada wacho nyinge. Nowacho ni chandruok ma wan go mi tamwa ni kik wadhi e sirikal. Nitie joma paro ni kidhi tiyo gi sirikal, mi bede e sirikal, mi loso mwandu, tibiro kedo kode laro loch mar oganda. Mane chandruok ma wan go. Emomiyo oganda wa nyaka ng'e kawuono ma wabed mariek ni sirikal is the largest trading partner. Sirikal is the largest employer. Wadhwa manyi gi keni mag Kenya, gogendini mamoko walar kodgi e sirikal. To ka chiemoro wakedo kodgi e laro telo mapiny, to koro wakedo ka wambe wan gi mwandu kod lony. Okay. Piny ka piny, oganda koganda bedo gi ng'atgi ma gichungo kendo siemo ne gilo. Yo. Ka wang'iyo kata mana ogendini ma koro sani odonje telo, nitiere ogendini mane gichako godo chon. E kinde mane ikedo gi loch mar jowagunda nyaka gi e sani, nitiere oganda koganda, nitiere gi jaogo kata ji kwith moro mar jorieko, joma osetelo, joma osekedo lwenje mang'eny, jok moseneno mbele, jok ma bende osetudre gi sirikal oko gi iye mar sirikal, mong'iyo kaka sirikal ringo. Ere ber ma koro dang' wach ni wadhir jogi gi oko. Ere ber ma oganda nyalo yudo kopo ni odhir jok makamagi gi oko, ni koro remo manyien ema dwani mondo mi odonji ni dwani odonje telo dichiel. Bende en gima nyalore Oyola Kiasi? Mano tok nyalre, kendo mano tok anyal yie. Joma rawerni kata joma tindo nyaka gitiatia kachiel ka gikikore to gi jowa mabeni gi experience mar sirikal kata mag piny. Eka be ginyalo dongo nikech joko seneno mang'eny, nitiere kuonde ma ging'eyo ni kiluwo yoni tidhi hinyori. Koro joma tindo be nyaka mi mana opportunity mana kaka miyo joko opportunity. Kama koro difference bire en niya, ng'eny joma hikgi osedhika manyo appointment mag sirikal gi mana for income, onge ambition mar konyo jopiny. Kanye makoro iji wang'e. King'iyo kata mana joma nomi nomination kata mana county assembly ka. At random, ipanini inyalo kada ng'ami list no sani endi, ting'e gi waunde ni Mama Bay manyocho yier gin ji chiegna 16. Apara kena 16. Apenji ni George Bati. List moro Mama Bay mar nominated MCA ka. Kawa the 2027 iparo ni nitiere ng'ama nombedo nominated kata manyalo chung' mayombi. Maka mana jomo keti omigi nomination as an income way magiloso go pesa mondo gi survive nikech ne gikonyo. Wach kani kuponi ubedo gi pesa to nyalo go mbaka, unyalo go kata mana rambe mondo usir ng'at machielo kata achiel kuom. Donge ma bende yo unyalo loso yudo godo jomoko manyalo go rambe mondo kata koro Oyola Kiasi kata japuonjo wede ne ochunka to wach ni koro Bati gini ne wamiyo nomination ka giyudo nya pesa moro gin bende ginyalo go rambe mondo wamany kom maber. Ineno George, adami another example. One kan wantiere university. Ndalo cha student politics mar Sonu, mwalimu ng'eyo kaka Sonu ne chalo. No generate leaders. Ababu na Mwamba gino kacha James Orengo gino akacha. Ne an institution mane generate leaders. Kaja kom, for example, mar ODM, owacho ni odwaro mogi student leaders ma from the year 2010, for example, to the year 2018. Odhiro mogi jotelo, magin kata mana pesa malich maminyalo miyogi, magiyombugo ok gidwa. Gido mana ni mondo nyise ni opportunity cha ibedhiyo and is gone. Ineno some of jomose mosomo oko kata nyithindwa mwasetiego mochopo malo kuma gichope cha George ok gidwar kata mana nomination ni mondo gilos go pesa. Some of them kaka wan gini wadwaro mana letterhead mar sirikal. Letterhead kende minyalo ndiko barua gi letterhead mar sirikal man gi simba. To wang'eyo ofise mag NGOs kata international organization kata embassies gi wanyalo wuothe ma wamany partners manyalo konyowa mondo watim projects. To kionge gi power no, ibiro mana wuothe town ka to wuoche ni marumo. Ibiro che town ka to wuoche ni marumo. Koro an gima natemo monda wachi especially partner. Yes. Adwan ande gombo mara de wachako development ni a constituency level. Pesa moro mabire county kaka CDF cha. Nyaka pesa ni koro bedi ni koro contractors kata joma tiyo gi pesa no. Nyaka bedi obeda rule. Kan MP mawuoka Sipol wawunde ni anong'ondo were mane chungi usipo mwalimu kae. To bedo rule ni kao kiwuog Kasipol to contract ma Kasipol okeyudi. Inge gima nochwanyo bado gi jodito moke ODM. Inge ni ji mang'eny pod kia. Rule mano bado ne en achiel. Contract ma Migori County timo gi jo Migori. Pesa no donge county ka. Right. Jomoko wacho ni owidi manyo telo kata manyo lemo kuom sirikal emomiyo samoro wuok tung' mosuo gi telo mar oganda ma samoro osego kany e yore mag siasa ka. Nyalo bedo ni en adieri japuonj? Ok ang'eyo ni polisi mar sirikal modonjo ni en ni kigori gi moro cha timi tich ma ok ang'eyo gitero nana ging'eyo. Ok ang'eyo ni nitie gima kamano.
an ang'ama ka sirikal na dwa miya tich to ging'eyo na atiyo sirikal ka to bok mano kende an ang'ama winjo duonde ing'eyo tije mag sirikal gi thoth gi are political. They listen to you atkoni ma to ng'ama nyalo tiyo sirikandwa ni to marwa ni to samoro bende samoro ne chal na mana gimi dwa ni koyud ji ariyo mariek gi mofuo tikawo mofuo iwe mariek kato koro ka oganda bende bura ni koro wayaluru gik moko dhi marach to ng'ama dwa yalo rieko maber onge. Example madwa mi nago koko kabisa ka wadhi e yiero ni ka uru agents ma national miketo bomas obed joma nigi lony e statistics tiende ni kweno obed joma lony e ICT tiende ni computers kata obed joma otegno manyalo chung to kwero wach to in mo oket ng'ato kacha miwuondogi ni portal no ni en server to giyie yieya nyaka koro kweno dhi tita paka riyo giwuondo wa oko ka nigi timo verification to kalatese magidhigo magi verify go ni macha correct onge. Okay. Oyela kiasa nyaka gie sani ineno ka yo mane ma joma tindo nyalo donjo godo mondo giyud yuto mapiyo piyo ok ni mapiyo piyo ni giyako mwandu to giyuda ne yo magi nyalo donjo godo mar timo ohala gi piny owacho kaka japuonj wache ni nitiere achiel kuom obok ma pacho kae ndi wacho ni Raila Amolo Odinga pod nigi thuolo mar chung 2027 ma bende joma thoth biro wacho ni ka Raila pod nitie ka pod ongima to onge richo mondo miyo tim telo na oganda luo nikech osewuothe wuodhi ni kuom thuolo malach dipo ka Nyasaye oneno oganda luo gi kinde no ma ji ochopo kama owinjo bed ni chope pinyalo wacho ang'o ka kwatieko. Kanyo to kapok jakom wuono lando to kabi wuoye an gima ok nadwa ni mondo jowa odonje en endless politics ma rumo to wachako ing'eni ka siasa rumo to winjo bed ni koro wang'iyo kaka koro wadhi mbele gima da kwayo ni jowa mondo especially rowerewa gi jowa mane no yaoga kambi ndalo moro ne ntiere movement moro no wachako ga ni yaw kambi yes kembi mane ne gichako go gidogo ge constituency mag ging'ia ne ginyado contracts matindo kata mag supplies a CDF offices kata county commissioners office kata mana county government mondo giyud go pesa moro matin. Mar ariyo adwaro ni mondo jowa odoge agriculture wan gi law wan ndiwa kama wae wan gi lope moko manyaka ne Nyasaye chwe piny gi polo tie dhano poko nyono kata mana kama to en kama fertile makata fertilizer okidwaro oduma mawuok ndhiwa en maromo kama to onge kata fertilizer miketo gima dak kwayo jowa ni mondo tim ni mondo gidonji agriculture makadame chana wache deliberately nikech it is a low hanging fruit ma jowa nyalo ringo go makata governors gi kuyie to nyalo dhigo kidhi nyiewo macadamia grafted seed en ceiling 300 one tree eka chiel iketo trees kata mana yiende praberio by 2 years to 3 years osechako machua ogolo kodhi in 4 years isechako harvest kila chiel mar macadamia according to sirikal en ceiling praberio lakini market demand ni malo en ceiling 200 to 300 kanyo kiketo eka chiel within 4 years ichako harvest gimoro 2 million shillings pesa miyudo ten gima is disease resistant climate resistant be okidoe kisikose chako dongo adwaro ni mondo jowa ochak kawa ideas ainago to gigi nyalo mana timo ing'eni joge oganda moko no ringo gi agriculture nikech ne gine sirikal information gi giyude ministries sirikal oro government officers to puonjo ge to wan kocha wan obedo gi siasa emomiyo ayie gi mwalimu ni mondo jowa odonje sirikal mondo gibigi information mang'eny manyalo konyo jowa in terms of economic empowerment agribusiness to gi weche mang'eny kapod wawere gi siasa monde japuonj tie katika nikech koro thuolo mara nyisa kani orumo kalakwer ne oganda maluo kamora mora mauntie kijaduong to wuogi jowu matindo kik ng'ata matinde en tije kendo profession ne odong ne siasa tamu ni kik udonje sirikal mondo yud gikeni mar piny Kenya onge sama sirikal ni biro bedo mibiro koni ni jaluo unuonge sirikal kikuchulu ushuru onge sama biro koni ni jaluo inionge sirikal kibiro manyo services mag sirikal timi nono omiyada no yawuoyi mantie madongo gi matindo kiyudo thuolo sirikal mnyalo konyo oganda to chungo bio bedi iwacho ni jakom dwa nyalo nigi thuolo mar chung mana dieri makende en thuolo mar chung onyalo chung 2027 kata 2022 2032 kapod Nyasaye omede ndalo to daher mondo anyise ni ka en gi mwandu belano michungo mang'eny kamano to osapot ng'ama chielo chung to kaw mwandu no gerge gimoro e piny luo ka mibiro luongo nyinge kata en university kata en fish processing plant to bio luongi ni Raila Amolo Odinga fish processing plant
chieng' moro goye gongere ndalo mabiro. Erokamano ahinya. Wach ung'isa ni saurumo. Wadwaro mana ni sirikal wa partner go gigernwa piers, gilosnwa Lake Victoria Ring Road, gikelnwa mbolea, giyawnwa chiro, gicapacitate our people to get income. To jowa moko betie sirikal koponi wapingo sirikal ni wan tago na sirikal ni. Joma nyocho jogi vicious be gigombo mana ni mondo wapinge gi mondo gigol jowa mondo giket jogi. Sawa. Nyakwara Ramogi winjo gima yawuot luogi wacho ni ka ji donjo e sirikal mondo joyud mwandu. Ok nyiso ni koro oganda pogore kendo bedo mobarore. En ni kidonjo e sirikal winjo bed ni wang'iyo ni to ang'o ma idhi ome sirikal. In kaka oganda ma winjo dhok ni mwapuonjore ing'eyo Nyakwara Ramogi. Magi gin pach oganda mana luongo ka mondo migi mede sumo rieko. Kamineno ka gikiere bende inyalo medo puonjogi e kinde machielo. Ka kamano kamano kuom kete Ramogi TV e chenro mar Ratilo Odhiambo ma kawuono kende thuolo machielo. An Kailo Victor Utindo Maka Juma erokamano nyinge en George Baki. Riti masani kokalo Ramogi TV. Gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo, en reggae owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muwero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuno pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Don't run! Don't run! Hey! Don't run!
Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Kula kabisa, nilidaiwa kodi miezi 9, nikiona rafiki najificha, nilijua aibu haitoisha, nilikosa chakula kabisa, nilidaiwa kodi miezi 9. Kupata huu wimbo kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *412#. Na kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Oimore nyakora mugaji wanga geno ni rio makare akaothul ni marua kechendo ni maro imore. Tariko chiko dueno mara par, ikagana rio prayo kodario. Nyakora mugi eno di chieng mabende oganda medo kwano ndalo kakoro chenro mopogore medo dhi nyime. Parni ma en Jumapil motelo ne nyasi mar odiechieng mar tich miluongo ni Huduma Day. Bende en odiechieng no batinga bende piny liba ma Uganda yango higni 60 nyaka ne giyud loch koya lwet wagunda. Nyaka gi sani nyakora mogi Uganda ose kalo nus mar higni 100. Nyiso ni ma endi en nyasi mabende kaka pinje mag Afrika ma ugwe ino ka jotelo mopogore koting'o jatend piny Kenya William Ruto noyuoro mar mondo mi en bende obed achiel go oganda jo Uganda e dhialo odiechieng machalo koda ma. Bende pacho ka nyakora mugaji wang Uasin Gishu e kaunti ma Uasin Gishu ne Kenya Kwanza obago nyasi maduoko erokamano bang' yudo loch e yiero mokalo. Magi to kod mamoko mathoth nyakora mogi wan kodgi e weche manyien mag oimore. Kata kamano mokwongo wayudo e weche manyien ma wamiyo pek. Koko mwagoyo miyo mabo biro, majority obiro, ji obiro mwakonyo ng'at mane guogi die wall kan. Koro ka waseriembo, ka ng'at ni koro wapenje, to nyisowa ni en guogi ga nege,
to chako siemo mbele kacha nitie body moro moninde bathio. Lit podo kwako gweng' makaunda e kaunti ma Kisumu bang' guogi monjo kendo nego jago moro ma jahigni 41. Kwan ji ma osewito ngimagi bang' bas tuomore gi matatu ya paya ma Isiolo kocha Meru ochopo ji 12. I did instruct the Minister for Trade in Kenya to work with the Minister of Trade in Uganda so that together we can formulate and sign into the guided trade agreement. Jatenda piny Kenya William Ruto jiodwaro mar golo hinga mar rocho tudruok makare mar ohala e kind pinje Afrika ma Ugwe. Nyakora Mogi wadani mondo koro wachaka yanga weche wa manyien mag oimore odhiambo makawuono kama wan gi mathoth ahinya nyalo tudri kodwa nambari 36000 kata bende Facebook mar Ramogi TV, Twitter kaachiel koda YouTube. Kora Muga Jwang erokamano kuom kawo thuolo mar yuri kodwa. Nyinga Lydia Okeyo, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Anyinga George Bati. Nyakora Mogi koro wachaka negi mano motenre koda wach mar jatend piny Kenya dhi limbe piny mar Uganda. Jatend piny Kenya William Ruto noyore nyasi mayango higni 60 nyaka ne piny Libama ma Uganda yud loch. Ruto manoten kod minode Recho Ruto ojiwo riwruok e pinje Afrika ma Ugwe kaka chiel kuom yore mag jiwo dongruok mag pinjego. Ne en nyasi mar yango higni 60 nyaka ne piny Uganda yud loch koya lwet jowagunda. Nyasi manobagi e lap Makololo e boma ma Kampala, Uganda. Nyasi no notelie gi jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Jatend piny Kenya William Ruto ne en achiel kuom jatend pinje 5 manochopo e nyasi no. I bring you greetings from your brothers and sisters in Kenya. Eote mare, jatend piny Kenya William Ruto nojiwo riwruok mar oganda e pinje mag Afrika ma Ugwe kod tudruok makare ahinya yor ohala maonge dewo tong' mag pinjego. It is our place as leaders and as citizens of the East Africa region for us to work together so that we can transform our borders, which today stand out as barriers, and convert them to bridges so that goods, services, and people can move across this East Africa without any impediments. Ruto kwa jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni mondo riw pinje mag Afrika ma Ugwe kendo mondo loso lalo mar ohala e kind pinjego maneno ni pinjego bedo kod thuolo mar timo ohala maonge ageng'a. President Museveni, you have the challenge to lead the charge on ensuring that we bring down the boundaries and the borders and the barriers so that we can have a borderless East Africa community. Bende ojiwo loso mwandu machalo kaka chumbe mag gedo e pinje mag Afrika ma Ugwe kaka achiel kuom yore mag duoko piny kwan mwandu mithoro gole pinje maoko, kwacho ni ma biro loso thuolo mag tije ne rawere kendo duoko piny omenda mitiyo godo e kelo mwandugo e pinje mag Afrika ma Ugwe. We import 1.2 million tons of fertilizer into East Africa community, while we have the raw material for us to manufacture that fertilizer and save ourselves foreign exchange and create opportunity for jobs while we manufacture fertilizer for our own use in this region. Ruto wacho ni osegolo chik ne jatend migawo mar ohala ma piny Kenya mondo tiko jatend migawo mar ohala ma Uganda e nya ohala e kind pinje ariyogo. I did instruct the Minister for Trade in Kenya to work with the Minister of Trade in Uganda so that together we can formulate and sign into the guided trade agreement that will facilitate the Africa Continental Free Trade Area to begin to become a reality, and so that we can harness the opportunities
for investment, for trade, and for people to work together in our region. Nyasi no noyuorie mana gi jotelo mogwel kende ka jopiny ne ok oyudo thuolo mar chopo nyasi no kaluwore gi tuo mar Ebola ma osemuocho tong' piny Uganda kod Congo kaachiel kod luoro mar tuo mar COVID-19. Lope jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osingo ni piny owacho biro chuga put mabiro rango kendo loso weche mag mbolea e pachoka. Mano yange kinde lamo mano bagi Uasin Gishu maduoko erokamano kuom yudo telo kaka kweth mar Kenya Kwanza. Judith Omondi leronwa. Jalup jatend piny Kenya otelo e ala mar duoko erokamano ne Nyasaye kuom miyogi thuolo mar telo ne piny Kenya. Alamni mane obagi e skund primar ma Koilele kar chung' od bura ma Inapkoi ne okelo kanyakla jotelo mopogore opogore kuma oting'o nyaka spika mar od bura mamalo Moses Wetangula. Jalup jatend piny okawo kinde makende mar duoko erokamano kuom kadho obadho mokoni ne oketnegi kod sirkal mokalo e kinde campaign. Na ukweli usemwe ni kwamba Rais William Ruto hangefika Ikulu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Tumewindwa kama wanyama. Huyu William Ruto alidhulumiwa na kuteswa, kukosewa heshima, kuangaishwa. Saa ingine tulikuwa tunakaa na yeye tumejikuna jioni tunauliza tutafanya nini. Anatuambia muamini Mwenyezi Mungu. Hata hii maneno yote ya kusimamisha maendeleo hapa, Arol na Kimorel, ilikuwa ni siasa. Ationekane William Ruto hasaidii watu ya nyumbani ndio mchukie yeye. Mukasema hata ikisimamishwa tungari tunampenda na tutasimama na yeye. Asanteni. Rigathi bende otiyo gi thuolo no mar chiwo singo mare ne obila mapachoka ka okoni gi loso kaka gibiro medo obila osara ka kwayo margi en ni gititijigi e yo makare. Polisi hatutaki kutumia hawa ati kufanya kazi ya siasa. Ati kushika watu Friday, ati wanawachilia Monday. Hiyo ni kutumia polisi vibaya. Nao polisi wametumika vibaya na hawakusaidika hiyo miaka 10. Wanaambia shika watu Friday na mshahara ni ile ile ilikuweko wakati ya Mwai Kibaki. Si hata hii watu wangekuwa agwana kidogo. Waseme vile tumetumia nyinyi vibaya, wacha tumuongeze mshahara kidogo. Hawa polisi sisi ndio tutawapanga na tutawaongeza mshahara hawa. Na tumemwambia hao tukiwaongeza mshahara pia na hao wakuwe wangwana. Wabadilike pia wakuwe watu wazuri. Wakipata kitu kikubwa waachane na kitu kidogo. Jotelo mopogore opogore mawuokie hoho marokak mane omolela mono bende ne okwayo mondo losnegi weche mag yo kod mbolea mondo jopur oyud konyruok. There are some roads that we would like to be tarmacked in Uasin Gishu so that we can enhance the issue of transport and enabling the farmer. Rigathi osingo ni sirkal biro tieko midhiero mar mbolea ne jopur kokwayo ted counties mondo ti kod piny owacho mamalo e chopo ne jopur. Ya mbolea tutafanya vile nimefanya mambo ya njaa. Hakuna kazi sasa tutakuwa tukiwachia mtu moja. Tutaweka kamati ya kugawa mbolea. NCPB wako pale, governor wako pale, county commissioner wako pale, wafadhili wako pale, inakuwa ni open and transparent, kila mtu anaona. Pia ningetaka kuuliza county government, serikali kuu ikisaidia mbolea na nyinyi county government mwambie koti moja, hata kama atanunua koti nyingine na mwingine, aye apange mambo ya mbegu, tusaidiane hii kazi. Speaker marod bura mamalo Moses Wetangula okoni en gi geno e sirkand Ruto ka okwayo jo Kenya mondo ti machiegni kod jotelo mane oyier. Judith Omondi, Ramogi TV. Nakoro mogo medo dhi nyime krwang'ie mago motende gi weche mag telo mar obila pacho kandi. Duol ma ochung' ne ng'iyo tije obila National Police Service Commission oyango nying ji 10 koting'o apisa madito mag obila madhi laro lemo mar jatend okwach kich DCI. Lemono nodong' nono bang' mane en jatend okwach kich George Kinoti gwetao ndalo manok bang' William Ruto chao makaka jatenda piny Kenya. Bang' ji 253 nyiso gombo kendo oro kwayo mar bedo jatend obila mag okwach kich DCI. Duol mochung' ne tije obila National Police Service koro oyango nying ji 10 moting'o apisas mag obila mani kod lemo mamalo ma idhi dadhogi ka ng'at achiel ma hape oleng'ore biro kawo kar George Kinoti manogwe tao ndalo manok bang' yiero maduong' mokalo.
Jomaduol matayo tij obila oseyango ni dhi piem e lemono koro ting'o Amin Ibrahim Mohamed, ma en director mar weche maiye mag obila Vigilance House Nairobi, Bernard Barasa, ma en jalup inspekta maduong' mar obila, director mar lokruoge ka DCI Eliud Lagat, jating' dai mar inspekta maduong' mar obila Gideon Nyale Munga, jatend weche chenro ka DCI Nicholas Kamwende, jatend DCI mar Railways Wanderi Mwangi, komanda mar obila e kaunti ma Bomet Esther Serone, David Kipkosgei, jalup inspekta maduong' mar obila Michael Wiso kod Paul Ndambuki. Duol mang'iyo tij obila kata kamano ne oweyo ma ok owalo jatend DCI ma Kojolo Hamisi Masa, jawache lo obila Bruno Shioso, mane en jawache lo obila Charles Owino kod jalup director maduong' mar obila King'ori Mwangi, kata obedo ni gin bende ne gioro kwayo ka ginyiso gombo mar bedo jatend DCI. E kinde mar gogi kogno ka imanyo jatend okwach kich manyien, ji 10 mowalgo ibiro dwaro mondo mi obed kod opande mar piny Kenya, oboke mar somo koting'o mag penj, oboke mora mora mayango lony kod tiegruok magiseyudo, oboke mayango ni gionge kod chilo mora mora mowuok e bede migepe mag piny owacho koting'o oboke mar duol makedo kod mibadhi EACC mayango ni ng'ato nge kod chind mibadhi, oboke mawuok ka telo mochung'ne choko osuru KRA manyiso ni jal madwaro lemono osebedo ka chulo osuru kaka dwarore, oboke manyiso ni osedwoko hola mar somo mar tiegruok mamalo HELB poni ne okawo, oboke manyiso bedruok mawuok ka okwach kich kod mano manyiso ni jal madwaro lemono ok ochwal nyinge ne jobendho kod jopeyo CRB. E sama koro bad migawo mar obila medo yudo mijing'o bang' jatend piny William Ruto singo nigi pok mar omenda mabiro konyogi siro chenro magi, geno nitie ni jatend okwach kich manyien biro timo nonro mong'ith kendo miyo jo-Kenya dwoko makare e wi nonro mag maundu kod thoe magalagala ma osebedo ka timore pacho ka to dwoko malong'o onge. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakura mgaji wangu wang'iyo mago mag siasa e kaunti ma Migori kama ja siasa Jimmy Wanjigi koro dwaro mondo gwelo mag jogoro mongirore migepe otime yo mauyanga maonge akwede kata matin. Owacho ni gwelo go ber kari oganda duto mapacho ka ma okorangie duond bura kata kuonde magiae. Omedo ni jok mano yombi eng'wela rokoyo mpogore yiero mokalo oko winjore ogwel helemogo. Wanjigi bende wacho ni ber ka oket lokruok ne duol ma ochung'ne weche mag yiero kod kewe pacho ka IEBC kapok yiero ma higa 2027 ochopo. Nowe kinde alama no bage kanisa mar Lejo Maria gwenge mag God Kwere sub-county ma Suna West kanotelie kod pop mar kanisa no Lawrence Kalul. It is about the people of Kenya, not about leaders. You said it in your campaigns over and over again. We now must be forward thinking because we are growing, we are learning, we are a country of leaps and bounds, tied to a world of 7 billion people. We must reform IEBC, we must reform our courts, we must reform our whole electoral process so that we have an election which has got an 80+ turnout of participation. Let us give the new government time so that we see if they can change any meaningful change so that the country pulls ahead. Kowuok e mago motende gi weche kanisa nyakora Ramogi wadonje wach mar masira mar apaya. Kwan ji ma osewito ngimagi bang' masira mar apaya manyotimore Subuiga e apaya ma Isiolo kochomo Meru koro chopo ji 12 masira manyotimore e kind bas kod matatu. Apisa mar apaya manyotele chendo mare soji mano hinyore okoni geche go na ringo kochomo kamoro achiel kata kamano kwayo mondo opandi nyinge. Masira manyotimore kar saa 2 mar otieno manyoro kendo lipot mar apisano yango ni thoth ji manyoidho bas mane otumo matatu ne gin ji maomer ranyisi ni ne gidhi e nyasi moro. Apisa ma thieth ma St. Teresa Kirua oyango ne gin kod ji 27 mayudo thieth e osiptandno nyaka sechegi. Ringre ji manowito ngimagi otere kar kano ringre joma otho ma Meru level 5. Hapa kunaitwa Subuiga, the infamous black spot in this county and Isiolo county, coming from Nanyuki to Meru, na tumekuwa na ajali mingi sana hapa, mingi sana. I don't know how many deaths should occur for the government to take action. I don't know how many people, brothers, sisters, fathers, mothers we have to bury for the government to take action. I don't know whose son or daughter, father or mother should die here
for the government and the necessary agents to take action. Kapod wang'yo mago mag masira nyakorom gajuang ng'ata chielo wito ngimane gweng' ma Kaunda e sub-county ma Kadiboy county ma Kisumu bang' guogi 4 monje kendo negi. Jagono majegni 41 yangore ni nyoro mogi thone dier otieno manyo guogigo omonje. Kaka James Okoth leronwa, wuon guogigo no chiwore lweto bila bang' midhierono. Lit kod kuyo ne okwako lwasi mar gweng'no ma Kaunda mani Kadibo e county ma Kisumu. Ma en kaluwore gi monj mar guogi ma ochwe okelo tho mar jago moro. Jopiny ne owuok oko mar reso dichwo manyo orik imonjo gi guogigo. Isichego ema ne ofulo ni jopiny ni guogigo nyerik osenego jago machielo. Guogi moko ne gi e yoka to mino to chiew to luonga ni guok nego ng'ato to wawuok gi kite to koko mwagoyo miyo mabo biro majority obiro ji obiro mwakonyo ng'at mane guogi die wall kan. Koro ka waseriambo ka ng'at ni koro wapenje to nyisowa ni en guogi ga nege to chako siemonwa mbele kacha nitie body moro moninde bathio. Bang' chopo kendo yango ringreno kaka mar David Opinya, jogweng' ne oluongo wuon guogigo e yor simo kendo chopo kanyo mokawo guoginego. Jiranda moro ni Kera ogone wuon guok simo mondo bi okaw guogige, to kubiro to guogige modoko ga e dala to oloro negi e ot. Kata kamano, mirima ne odok oingo jogweng' magimonjo dala mar wuon guogigo kendo negogi e sama ne odhi chiwo lipot ka obila. Koseloro negi e ot to en be owuoka. Koro family ko biro to yudo guogige gi odonjo nyaka idala monego guogigo te. Mabingo chama nyagidera maleo gi oko mama. Anyuola mar David Opinya ywak kaluwore gi monj guogigo ma kinde ka kinde gino makoro oweyogi gi lit. Giwito wuodgi manyocha onge gi wach kod ng'ato ang'ata kendo nyocha owero tije. En nyocha kata kodhi kamoro to okonyal dhi golo lweny kata notimo gimoro amora to ng'ato bi okokal. Giywak ne ji duto mapidho guogi mondo oneni omiyo guogegi chiemo moromo kaka achiel kuom yore mag geng'o masiche mag monj ma kinde ka kinde kendo chwalo ywak ne piny owacho mondo odonjre gi wach ma kamano. Ringre David Opinya ne okan kar kano joma otho ma Jaramogi Oginga Odinga ka nonro mar masirano dhi mbele. James Okoth, Ramogi TV. Ramogi timo mos ne anyuola ma owito ng'atgi e masira mar guogigo eko kendo wageno ni chenro makari biro keti mar ne gima chal kamano kochako timore kendo. Masira ma bende koro weyo ji gi paro mopogore winjo ka moko wacho ni kipidho guok timi guok chiemo samoro guok osebedo gimochamo onge to lokre gi dhano. Wageno ni chenro biro bedo makare Nyakoromogi ne joma samoro pidho guogi. Wadhi nyime gi weche manyien. Jokanyo mag duond bura mar UDA mawuok Siaya, Kisumu, Migori kod Homa Bay koro ogolo ote ne jatend piny Kenya William Ruto mondo ket e tich singo mare mar ting'o malo rowere kod mine ahinya to sani ma pod iyango e ji manyien e migepe mopogore mag piny owacho. Giwacho ni lemo mag sirikal nyaka chop ne ojende kod mine ni mar ne gichung' motegno kod jatend piny Kenya William Ruto kana omanyo mbulu. Bende gipuoyo Ruto kuom gwelo Eliud Owalo kaka jatend migawo mar tudruok e yo manyasani. Jip margi ni oganda luo mondo bed machiegni kod sirikal Ruto neno ni gibende gibiro lemo mar piny owacho. We are saying as the leaders from Nyanza that it is now time we joined the government because we have been perennial opposition community, and that one has come to an end. We are very happy to be identified with the government of the day, and I want to say that we are there in the government and we want to embrace the bottom-up economic model that was drawn by one and other leaders, Bwana Eliud Owalo being the strategist in that commission. Koro wan kaka youth ma en opportunity marwa kalore kaka rais no promise wa mondo wan bende absorb wa mondo wayud gik mwanyalo timo mondo joma moko gombo mondo ng'e ber mar party ni mondo next time 2027 gidhi donjo mayot nikech gineno ka joma nodonjo chon
promises manomigi gi president obedo fulfill. Mar ariyo nowacho ni en government ne odhi tiyo gi mine. Kancho yero CS maber ne waneno ka nose consider mine. Amedo kwaye ni kapod odhi mbele gi yiero. Akwaye ni mondo 50% kaka nowacho ni mine mondo bede sirikal. Okwanyal bedo oko mar sirikal. Siasa kairi kabigo e kwano. Omiyo jowa te obie UDA mondo tiwa ngachiel. Warwako gi waonge gi wach. Aya, sama jo UDA pod goyo kwana jo ODM bende ni gima ginya kora mga jwangyo siasa mag duon bura mar ODM mawuok Busia wacho ni pod gingirore duon bura no ka gimedo ni gionge wich kuote bede kweth makwedo sirikal. Gisingo keto sirikand Kenya kwanza tesre marano ni otiyo ne jopiny e yo makare. Giwacho ni gin kod geno ni ogai mar gi Raila Amolo Odinga kod jalupo gai mar ODM Wycliffe Oparanya bro tiyo kod gi makare. Kaunti lengi kod gavana mar kaunti ma Busia Apollo Tuo ma jotelogo oseyo gwelo mar jotend migepe kagiwacho ni okochopo chik mariwo jo Kenya manietel. Magine giwacho sach nyasi mar wako jaod bura ma Teso North Dr. Oku Kaunya manoyier kaka jaod bura makono. Nataka kutoa hakikisho kuwa kama chama cha ODM kisiasa bado tuko na kiongozi deputy governor, former governor and deputy party leader wa ODM ambaye yuko hapa na baba. Tuko na imani na hiyo uongozi na tutaendelea kufanya ile sehemu ambayo tunatakikana kufanya katika bunge na katika nchi kuhakikisha nchi hii inaimarika kiuchumi na kimaendeleo. All is not lost. We might have lost the presidential election, but ODM bila ujanja is the strongest and biggest party in Kenya. Hatukuwa na chochote, tulikuwa na sibling rivalry, lakini ukiona tulipata wabunge 88, 88 MPs in Kenya. Kwa hivyo nataka kuwahimiza, we must remain in ODM, we support Baba Raila Amolo Odinga, aendelee to fight for this country, to fight for accountability, to fight to ensure that there is no corruption in this country. Mheshimiwa Kaunya, nataka tukizungumza shida za Teso North, tuzungumze kama watu wote tulipata kura ya watu ya Teso North. Kowuok mag siasa nyaka Ramogi wadonje weche motende koda wach mar omenda inyato osuru. Koro yangore ni counties ma pacho ka ni kod rem mar siling bilion 55 kaka higa e choko mar osuru. Bad migao mochung'ne pok mag omenda e counties CRA koro wacho ni thoth counties pok oketo yore makare mag choko osuru kang makoro miyo ok ginyal tiyo ne oganda e yo makare. Kaka Edwin Okoth miyo waler counties ma Nyanza bende yangore ni pok ochopo rang'iny madwarore mar choko mar osuru. Bad migao mochung'ne pok omenda ne county CRA wacho ni choko mag osuru ma counties osetimo kuom higni 3 mosekalo ne kod rem mar omenda maromo siling bilion 55. Counties ne choko siling bilion 38 kende higa ka higa, kama gin kod nyalo mar choko siling bilion 93 higa ka higa. Counties 4 makaluo ok osebet kadhi maber gi choko mag osuru, kama onge kata achiel ma osechopo kata nus mar osuru ma ginyalo choko. Kisumu manyalo choko nyaka siling bilion 28 higa ka higa, choko matin ne bilion 1 kaluwore kod lipodno. Bomano manyalo yudo nyaka siling milion 326 ewi jogo magedo osebet mana ka choko siling milion 103 higa ka higa. Weg nyamburko machungo mitokni chuny bomano bende nyalo nyuolo ne omenda maromo siling milion 31 kama ichoko to en mana siling milion 15 kende higa ka higa. E kaunti ma Homa Bay omenda ma ok tin ne siling bilion 1 gi milion 500 ma inyalo choki higa ka higa kosebet ka ichoko, kama kaunti no choko mana siling milion 166. CRA wacho ni Homa Bay nyalo choko siling bilion 1 gi milion 800 higa ka higa. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne oselando yore manyien mag choko osuru ma igeno ni biro jiwo choko mag kaunti no mane wachore ni ne lal e lwet jochoko. Lipodno bende yango ni Migori ok dhi maber e choko mag osuru, kama kar mondo gichoko omenda maromo siling bilion 3 gi milion 700. Kaunti no choko matin ne siling milion 300 higa ka higa. E kaunti ma Siaya kama omenda maromo siling bilion 1 gi milion 200 nyalo choke, siling milion 151 kende magisebet ka gichoko. CRA wacho ni thoth omenda ma counties yudo wuok kuonde ma ichiwe thieth, okang' manyalo mayo jopiny thuolo mag yudo thieth maber. Moko kuom yore makelo omenda ne counties en kaka joket mwandu magedo, nyamburko ma ichunge bombe kata parking, kod lesende ma imiyo jotim ohala e kind mamoko.
Counties bende kore jiwo mondo ti kod yore manyasani mag choko osuru mondo kik omenda magichoko olal e lwet jochoko. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mbele nyakore mungajua mwadhi nyake county kada the ward na mchumbi kama jotije machon ma Kenya Ports Authority KPA obago ng'anyo mamule bwa Mombasa kagidwaro pinyo wacho mamalo mondo duoknegi tijegi. Jotijego maromo 247 ywak ni ne ochungi tich higa mar 2009 maonge ler moro amora ewi chungogi tich ka sani gisebedo maonge tije kuom higni maloyo 12. Kotelne gi jachung' margi Hussein Khalid, jotijego kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo koro donjre wachno kendo resogi kagiywak ni ngima osebedo negi matek mokalo nyaka ne chungi tich higni 12 mokalo. Gimedo ni gisetemo timo winjruok kod bad migawo mar Kenya Ports Authority mondo duogi tich gino ma duolno tamore ka ndiko mancha mag jotije manyien onge kata ng'at achiel mano omi tich. Kwamba walikufa ndani ya hizi grupu, kuna watu ambao kwamba walipata injury due to the work pale ndani ya Kenya Port Authority. Sasa leo wamekuwa kama vilema, hawawezi kuajiriwa sehemu nyingine, na KPA inaajiri watu wengine, sisi natuweka kando na tumehudumu kwa muda miaka 5, 6, 7, 8, 10. Nafikiri hiyo ni experience ya kutosha, na KPA na Treasury waje kwa ground wasikilizie na zile document ambazo tuko nazo, ndo employment manake 495. Hakuna hata mmoja wetu alichukuliwa, na sisi ni 242. Hakuna mtu yoyote ambaye kutusaidia. Watu wanaajiriwa wakiajiriwa. Sisi hatukufanya kosa lolote wala hatukupatikana na fake certificate. Kola mugenda kaprayo koda birio bang sadek marotieno chenro en oimorero kamano kuom medo kete mana kaira mogitili. Wan kod mathoth ahinya kata kamano nyakora mogi misebedo kodwa ka indikonwa kendo miyowa pachi bende wagoniero kamano kuom yiero Ramogi TV kod televisen mathoth ahinya piny Kenya ka kendo ndikonwa kinyiso wani ineno Ramogi TV. Simon Ongwe wacho ni en lit gi kuyo ka guogi nyalo nego dhano otene joma opidho guogi ne mondo giritgi mondo gimachalo kamano kik chak timre kendo. Mano bende wach mowach koda Oguda ka Yesu mano wuod Melkio wacho ni oyawre mosna nyar bishop to nyise ni an bende awuoro wach mar guogi makoro konore kayo ji manegi e gwenge ma Kisumo. Ni wacho ni joka baba Musa jino yawre kata piny osele. Piny no se yawre. To sani moimore ne. Ka baba onge wuotho gi toch, piny ler kata en mudho. Otit mach dong manyo piny gotieno. Arito ne dhia nena ot kawuono onge ta. Yosfat Woodley Galo chieng bende wacho kanyo ni en bende entiere Kisumu, wacho kanyo ni ogomo ahinya ne jogo mabende wito jogegi ng'atgi kokalo kuom tho mar guogi kachiel gi mano motimore Isiolo mar masira mar apaya. Awindi Nyakwar wacho kanyo ni en bende Nyakwaro uta kantiere Migori, wacho ni Ramogi TV yo makare aneno kanyo min zone ya kantiere Kalangi bende wacho ni entiere kodwa e chenro. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni sani koro wadwani waberi ko jotelo mopogore opogore nyakoro jotelo mag siasa pogore gi jotelo ma bende konyowa e wechego mag yuto gi mago mabende ng'iyo timbewa kod kitwa kod timbewa no nyisa kanyo ni cultural leaders. Ero kama na inya. Kato wacho ni ma kende yo ma koro wadhi bedo go gi lokruok kantiere tabu e weche mag dongruok to wadhi ir jotelo mag dongruok. Kantiere tabu mag siasa wadhi ir jotelo go mag siasa. Mano pachi Engineer Lazaro. Paro maliwa inya Nyakora Mogi jaro soja kagin gi Nicholas Midia wuode Uyoma Nyakongo Kokwiri. En bino neno waka kachiel kod chieng jakosega wacho no mora nyegi limbe mar Jimi Wanjige gwenge mag Kor Kababa ogeno ni Jimi Wanjige chodho gweth kendo mose ne yawre. Nyakora Mogi wakawa ne yweyo kawa duogo to pod wan gi mathoth oimore kik idhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming.
Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Imbalas. Imekuwa ikiniimbalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Natumana Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Chal nade. Chal kagimi kaka ng'iyo sim gi pacha te. Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal kagima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal kagima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mondo mi ibed kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Nyakora Mugajuang wang'ni poko pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluo korimo Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Mana king'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Anna Sharon Ongao. Machiegni kendo nyakora Mugajuang wadhi nyime gi weche manyien mago imore odhiambo ma kawuono kendo koro wadonje mago motenre gi weche mag somo. Moyudo ni jopuonje kaunti ma Kirinyaga dwaro ni duol ma ochung' ne ndiko jopuonje tich e pacho ka Teacher Service Commission ochak chenro mar reso jopuonje ma osedonjo asasa e math mar kong'o, math ma koro rocho chenro mag somo e kaunti no. Jagoro mar riwruok ma jopuonje kaunti no Patrick Kanai owacho ni thoth jopuonje osedonjo e math mar kuong' kowacho ni ma koro nyalo kelo nok ma jopuonje kaunti no. Go to each and every school. We have cases of issues with the teachers. We're also asking the TSC to consider the issue of rehabilitation because of emerging issues, which is not only affecting the entire society, but teachers, we are not left behind. We are also there. Kwa ng'yo mago motenre kod wechego mag thieth nyakora Mugajuang wateri nyaka e kaunti ma Migori kama migao ma thieth e kaunti ma Migori oriwore kod kanisa e chako chenro mar lombo oganda mapoko kawo chanjo mar COVID-19 mondo jiwre mar kawo chanjo no. Chenro ni geto sub-counties kaka Kuria West manyaka sani kwan ji ma osekawe chanjo tin ne atamalo 23. Apisa mochung' ne jiwo weche mag thieth e kaunti ma Migori James Ogu kosingo machopo ne oganda e kardak ma Kuria West. Report mar migao mar thieth e kaunti no yango ni atamalo 49 mag ji madongo oseyudo chanjo go ka rowere manie kind higni 12 nyaka 17 to atamalo 15.2 kende ema osekawo chanjo mar COVID-19. Tuko na Kuria West na Kuria East. Sisi ndio imagine ambaye tuko nyuma. Nilikuwa naomba serikali na viongozi wenzangu ambaye mko anafanya kazi na hospitali tuone mikakati. Ile mikakati ambaye mlifanya mkafaulu Kuria Suna West. Nataka mtumie hiyo mikakati ili tusaidike. Maana percentage ambaye imekuwa imefanywa imedungwa hiyo sindano ya COVID ni ndogo mno. We have managed to vaccinate 49% of our population. That is 284,841 persons. We had targeted to vaccinate a total of 557,657 persons,
That is exclusive of the 12 to 17 years of age who are brought on board later. But as at now, we have strived to get 49% of our target. And that means we are not doing so badly, but we are still doing badly because we have not reached the 50% mark at 8.3%. But through the collaboration of the interfaith, the public, and even the schools, we have managed to get 15.2% of our 12 to 17 years of age. So we are still urging our people, let us work together, let us, our congregants, when the clergy went to go to the churches, when they preach, they should also bring the issue of COVID. Kora mugi kawadhi yengwenge Tharaka Nithi ni moko kuom jodake kardak ma kama Kabi Kia Miramba koda Makena e kaunti ma Tharaka Nithi dwaro mondo piny owacho ores gi lwet jokwath mawuok e piny libamba ma Somalia magikoni kwalo jamgi to kendo ndhiyo nyithindo ma ichwe itero nyaka e piny libamba ma Somalia tok chik. Yuitho mondi miyo sigand rawera ma jahigni 14 ma oduogo dalagi bang' kane oteke kendo motere obedo jakwath e piny Somalia kuom higa achiel. Clinton en rawera ma jahigni 14 wuoyi matin ma osedak kod da mare yare tinne. Kata kamano, sani Clinton dhumo dho Somalia e rang'iny mamalo. Ma bang' dak e piny libamba ma Somalia kuom thuolo mar higa achiel kod nus bang' kane omake kod jokwath ma e piny Somalia ka oriko ne okwayo e genga ora ma Ura. Hakuna songa mbusi mzuri, songa mbaya. Pimbo sana. Songa mbusi kile nziko panga kulala. Kadienda huko na Somali. Bakaenda huko naye, bakakaa naye mwaka moja na nusu. Wuoyi matin ni koni ne otiyo e bwarita mager, makata chiemo ne ochimo piyo ahinya mondo odhi okwa jamni mag jotende mane ondhiye. Kula chakula kula haraka, hapana kula pole. Nikula nisiba lakini hapana kula pole. Kuom hawi maber ne otemo ma oringo e kinde mane okwayo nyaka e tesendo bila ma Kia Miramba. Sasa Clinton wakati walikuja siku moja wakakuja karibu na mto Ula, Clinton akasikia mlio wa Pawaso akasema huko sasa hiyo mlio wa Pawaso ni saraka. Kaona nafasi ya kutoroka. Clinton sasa katoroka akiwa na buhati ile mlio wa Pawaso. Magi moko kuom midhiero magarita e gwenge makama Kabi, Kia Miramba kod Makena e kaunti ma Tharaka Nithi omajoda kodakie gi luoro kaluwore gi monj makinde ka kinde mag jokwath mawuok e piny Somalia ahinya to ne jokwath makono man kod jamni. Mbuzi yangu ilipotea Jumatatu iliyopita. Ilipotea mwendo wa saa 10 na mwendo saa 10 ikiwa inarudi nyumbani. Na hiyo mbuzi vile ilienda si ati kupotea, ilipotea. Mbuzi ilingishwa kwa mbuzi wa Somali na ikaenda. Ilikuwa mbuzi 40, ikatoroka mbuzi 10, ikabaki mbuzi 30. Sijui mahali tutaenda kulala. Watoto yote walilala huko kwa kisaka kwa sababu hata watoto ya shule sisi hakuna kusomesha huko Makena kwa sababu ya Somali. Jokwath magwenge go dwaro mondo piny owacho odonjre mondo okony ngimagi ka achiel kod mag jamnigi. Shamba yote imekanyangwa na ngamia, inakaa kama nyumba ambayo imepigwa plasta. Kwa hivyo huku atupandi, tunaweza panda wapi? Ngamia yote imejaa kwa shamba, mbuzi imejaa, ng'ombe imejaa. Kwa hivyo serikali yetu ya Tharaka Nithi County ikuje tusaidie. Ni washukume warundi ndani kwa paki, kwa maana paki wanasikilizana hawa. Sisi tukitabuta mwizi tukiingia ndani, asikari kutukuta ni kutukamata. Judith Omondi, Ramogi TV. Koromo kwalo wach mar kech mosebedo ka chamo oganda e thoth gwenge pacho ka dwaro koro nitie mar piny owacho chogo chenro mag pur kod pith mag jamni mabiro konyo ga wach kech mosebedo ka kwako oganda mathoth e pacho ka e kinde ka kinde. En kwayo mochwal kod jadolo Jojo Mondi mar kanisa mar Jokopere ma Konsolata Likoni ma bende ojiwo oganda jo Kenya mondo omi omak matek wach mar pur. Jadolo ne oloso nyasi mar yango higni 47 nyaka ne chak kanisano kaka jafwambo mar Mombasa Joja Oko leronwa.
Ne en mor kod miele kanisa jokopere mar Konsolata e Likoni Mombasa, kuma ne obagie nyasi mar alam mar yango higni 47 nyaka ne chaki kanisano. En misa ma bende ne okelo kanyakla familia mopogore mar goyo erokamano kaluwore yo kange magisegoyo, ka ote maduong' mane ojiw e misano ne en wach nyayo kwe. Father George Omondi mane otelo ne nyasino ne okoni en midhiero ni sani kecho kwako gwenge mathoth e pacho ka bende okoni dwaro nitiere mar piny owacho keto chenro mabiro jiwo yuto mag chiemo. Wabed joma tiyo matek. Chiemo ni e lo ma Nyasaye omiyo wanon. Wabed jok moko piny tindo loke ni mondo ng'ato chiem nyaka odhi e supermarket. Wang'i ane wach mar pur. Gima nya jiwo ji mondo chiemo bed chiemo chon ni kano, ok chiemo ming'iewo sakasa, mondo gik mwang'iewo obed gik moko ma kwanyal go yude puodho. Rem mar keto e tim moko kuom singo ma samoro jotelo golo bende okoni en achiel kuom gigo marocho chenro mag dongruok, omiyo ojiwo jood bura mondo miyo go kogno jotend migepe manyocha jatend piny Kenya Migosi William Ruto owalo mar neno ni gitiyo ne jopiny e yo makare. Koro nonro mar ng'ato ka ng'ato ma jatelo oseketonwano otim nigi nonro makare mondo ng'ama puodh obed ng'ano manyalo kelo dongruok ne piny, kendo ng'ama matiyo maonge mibadhi, kendo ng'ano ma oganda nyabet kuom yien. Gima duong' en jatelo ka jatelo wabed gi yien Nyasaye moore. En wach ma bende ne osir lwedo gi moko kuom jogo mane oyuore nyasi mar alamno. Kibo terge bunge mondo ng'igi ting'igi jomage, ok ni jogo manyokonyo rais go siasa, but jogo man gi lony e gino magidhi timo, jogo motich mar ministry. Kik miganya tich nikech koro nyogi konyango gikonyo jatelo. Kabinde gipako wach kwe masani onyaye pacho kato chutho nyaka ne tim yiero. Kama kwe nitiere ema Nyasaye nitiere. Kama koko nitiere Nyasaye ok bede. Koro akwaya jotendwa duto te ni ka giyie to mondo giriwa kanyakla achiel mondo wabed gi kwe. Adwoko ne Nyasaye bero kamano kuom odiochieng' ma kawuono, kuom dongruok mosekele kanisa wani, kuom jokristo momedore. Kawuono wan gi family day, ineno ka wamor, ji mor, wang'ara, dongi neno ka wajober. Oganda jo Kenya ne bende ojiw mondo miyo kaw okang' mokwongo mar timo chenro makelo dongruok mar duoko chien dhier e kind oganda. Waket geno ahinya kuom gik ma inyisowa ni biro timnwa. Wan wawegi nyaka wawuog oko e dongruok, ng'ato ka ng'ato nyaka, to moloyo jotelo moyier, nyaka wakel dongruok e gweng'wa kuma wadakie. Gimoro mar seche moko wawuoyo mang'eny to kwati ema osekelonwa chandruok kuonde kinde mang'eny. Omiyo kwayo mara en ni mae sa ma Nyasaye oseketo mondo ng'ato ka ng'ato ogo dhod chunye niya, en ang'o minya timo, to moloyo riwruok nyalo ketowa e yo machal nadi mondo wabed gi dongruok makamano. Nono to wabiro mana bedo jok ma ywak seche duto, to ngimawa ok bi lokore ka wabet piny mwang'i gik moko manyalo gerowa kendo nyalo gero ogandawa e yo makare. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Thuolo ma bende koro wadwano awene James Opondo thuolo mondo mon ko terwa e paw tuke to kapok odhi bati. Oganda ok mora ahinya gi twak ma jalup jatend piny Kenya ka thoth gi pod wacho ni maen sama koro yobed ni jitiyo were gi wechego mag siasa. Felix Ochare no ka joka ni aworo ni en jalup ker to pod oparo wechego mag siasa to kech nego ji onjo bed ni jitiyo. Kabia neno kanyo ka Ochieng Jarungo mano kanyo japia achiel kende ma Koyango Manyata wacho ni en bende okete mana Ramogi TV to goyo mos ne jogo bende owito ngimagi. Erokamano nya Lydia, nitiere jadolo Pastor George mar Odiko Pany kod Mikache luongo ne Vida gi wuode Jesse giwacho ni gikete Ramogi TV kendo gilemo ne piny mondo ji koro wacho ni gima duong' ka en ni ji mondo donje tich, jo mag tich gi lwetgi ariyo giketo Nyasaye mbele mondo med ji ngima mar kelo lokruok ne piny. James, pange nango? Weche dhuro e pe mag tuke nyakoro mag jiwang' wabro ng'iyo ng'we kinda manotimre miluongo ni Chicago Marathon, bende wabro ng'iyo tuke mag EPL. Tukego modhuro nyakoro mag jiwang' kikidhi mabor nikech kwa duogo twatokonigo e yorno makare, kikidhi mabor. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya.
Mana kaka rali manyochacha ne chal kagima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal kagima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You've seen them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Wakenya